Mana kamano nyako Ramogi Ajwang' ageno no kinyi mari dhi mbele yo makare kenda ka thuolo makende marwaki e nonro mar Gaset. Okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile nyako Ramogi Ajwang' wabedo kod thuolo mar nono Gaset mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi makawuono kaachiel kod mano mar People Daily mabende wantiere godo. Wabiro mana lidho ni moko kuom gigo mantiere gazede adek go mar misiso ichopo ko kacha inyiew Gaset momori okinyi makawuono. To kaka pile gazede makamagi wanonogi kod jofwambo. Kaluore ni Gaset indiko kod jafwambo mar mondo mi wang'e pach jafwambo mondiko Gaset gi pachi in kaka jasomo inyalo chwalonwa ote mari. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo Eriko Keyo Kizito mar mondo mi wanon Gaset okinyi makawuono. Kizito, happy new year. Happy new year Joyce. Aneno ka piny oru makare kendo waseloko higa chaka ng'wech. Koro samo chaka ng'wech ni ema bende koro yawuoyi gi nyiro kawo buk mapok ondiki kalam manyien gindiko kod gigo ma gidwa ni gitim. To gima bende kochopo kar keny kae wajiwo rowere ma bende koro nigi siso kata man mondo mi odonje e keny. Gidonja ni bende nitie jok manyisogi ni gino tek. Gibe gitema ni en gima ber ka nyar ng'ato bende wacho nang'o ni chuora pok oduogo chiegni duogo rita. En gimoro kanyo maber ga ahinya. To kawuono mana kaka isewacho ni nyiko Ramogi Ajwang' okawo buk manyien gichako ndiko. Kawuono odiochieng' mar 10 mar higa manyien mar 2023. Nyako Ramogi Ajwang' isendiko nyaka kanye kose pod idhach. Kata kamano Kizito wantiere kod Gaset mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono. Ka wachaka yanga kod Gaset mar The Standard okinyi makawuono kwa nyalo mana neno thuon wach ma Gaset mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono. Kizito kang'iyo Gaset montiere go de studio kae okinyi makawuono. Apani mae Gaset mabende iuso ne ji mantiere bore Nairobi ka. Omenyo gigo mabende kata kata tije manyien mabende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo godo. To ka wang'iyo mano mantiere mbui kata mano mantiere online okinyi makawuono, omeny weche mag somo. Weche mag somo emomi pek kanyi neno kanyo ka ene mondike maduong' ahinya mopogore kod weche gi mag miyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tije manyien e botelo mar William Ruto. Iparo ni pogruok makamagi biro nikech ang'o Kizito? Joyce, pogruok makama biro ineno ka koro mi pek wach mar somo ni. Nikech wach mar somo ni wadong' mana gi ndalo machuok mar mondo nyithindo yaw skul. To nyithindo dhi yaw skul ka kit somo manyasani bende biro mantiere nyithindo madhi e junior secondary. Nyithindo madhi e junior secondary ni nitiere chenro mane oseketi kata mane skunde bende oseketo kane giikre kalure kod kaka nosepange motelo. Koro lokruok noduogo bedo ka jatend piny William Ruto noketa put moro mar mondo minorangane yore makare mane nyatim godo somo ni. To wach mano biro koro nyithindo gidong' e primary kae. Mano miyo skunde kaka mag ji giwegi mano sebedo kod igruok mogero klese machal kamago koro temo iko ni loko chenro to dhi bedo nade. Mano wach momi pek kanyo kod jatend piny Kenya bende kanyo obedo kod romo kod jotend migepe kod jodito moko mag piny owacho. Tok twak nyo golo chik namba mokwongo mar higa mar 2023 ma kama koro jalupne Gachagua koro ni kod tije manyien ka koro bende nitie bed migepe moko mag piny owacho manyo jatend piny Kenya nyo keto kanyo manyo medo nyaka omiyo nyaka jalup jatend piny Kenya jogoro mongire 2 kod mano ne jatend motel ne jatend migepe Musalia Mudavadi bende koro nigi jogoro mongire 2. Mae koro lokruok manyo tim kanyo ka koro tije bende koro wacho kanyo no med Gachagua. Kako osebedo gando ko wuoy weche mag pur ka chien kacha no wacho nitiere jok momako piny owacho mafwanda. Koro sani omiye thuolo ni mar mondo mi okel lokruok wechego mag kahawa, chai, pur macha. Cartels maponono nyalo bede iye kanyo. Otiek gi. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka seng'isi ni Gaset mabende nitiere mbui okinyi makawuono miyo pek wechego mag somo ahinya to mago motudore kod skunde mag sekondar madundo, mago mag junior secondary school. Kaito bang'e waneno kanyo ka piny kanyo waneno kanyo ka weche mag Gachagua mabende nyaka sani nitiere lemo mamoko mopodne bende omi pek e Gaset mano piny kanyo kopogore kod weche mag somo mane ito boke mokwongo bende waneno neka mar japuonj mayande onegi mano e county ma Kisii. Mane wach mabende adwani wachak godo kinyi makawuono Kizito. Wach makamana noko mi peke it Gaset mar 3 mano mar The Standard okinyi makawuono. Kwa nyalo mana yudo it Gaset mar 3 mano mar Gaset mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani koro iwacho ni neka mar japuonjno sani koro itude
kod nek mar iluongo kanyo ni nene jachiw thieth kata nas moro ma bende nowito ngimane e gwengego mano higni 2 mokalo. Kwanyalo mana neno wach makamae kata nek makama sani koro iwacho gi dhongere ni en twisted. Obila koro podi timo nonro. Ochuno obila mar mondo mi oyaw files mago mag nek mar nas mabende ne tiyo e pinyno mar US mabende oyang nyinge kae kaka Thomas Mwagamu mabende nonegi e kinde mabende nowuok mana e pinyno mar Amerika kobiro e gwengego mag Kisii mar mondo mi otim limbe matin. To en bende nonege, inyalo wach ni nek makamago ket kod mano mabende nonego do japuonj ma jahigni 47 mano Ezekiel Gitangwa mabende nolal mano tarik 30 dwe mar 12 higa mokadho. Joyce wach makoro nitie kae. Koro iwacho ni gibiro machiegni ahinya mano nek manyotimre machiegni mano ne godo japuonj Ezekiel Gitwanga kod jachiw thieth mano machiw thieth e pinje mag Amerika kucho mano bende koro nobiro limbe piny mar Kenya gweng' ma Kisii. Koro wacho ni nek mare kam era mano negeno primary ma school mar Egeseri gi kama no dhi owite gin machiegni gi kama nyo wite japuonjni. Koro wacho ni nere tudruok moro nitie kae mani tudo kod mama moro mani wacho ni nonege. Koro ido ka ng'iyo moro nitie ka machiegni ma koro jotim nonro bende koro yaw file manyien mar mondo mi koro manyane ka tudruok nitiere kae kech ineno ka ochiegni ahinya mano kaluwore kod nonro ma wiye mosewuok e weche mag nek kamae. Amana kaka wanyalo neno nyakwara Ramogi Ajwang' wach makamano mipeke ito boke mar 3 kae nyaka sani mana kaka asenyisi ni kaluwore ni nek makamago koro itudo godo mano jachiw thieth kata nasa mabende wach ni kata noyude ringre mar Ezekiel Gitwanga e ode ka bende obila nyaka sani ochuno gi mar mondo mi giyaw fainde mamoko mag nek mar Thomas Mwagamu mar mondo mi ging'i kapo nono en nasno emano nego Mwagamu to bende onego Ezekiel to nonego gi nikech ang'o. To wasebedo kwa neno ka gwengegi mag Kisii masiche gik mopogore opogore osebedo katimore kuro Kizito weche mamoko mabende nyaka sani wanyalo wacho ni buogo chuny mako nyaka dho kaluwore kod lipode mopogore opogore mag neka oyae koni gi kocha. Akia ni Kisii koni ang'o matimore koro? Joyce en wach maleta ahinya nikech sani ok kadh kata ndalo 2 miwinjo ni wach makama otimre gwenge mag Kisii koni. Iwinjo ni nyathi nochake nyathi manogol wengege oduogo ma winjo ni ng'ato nego wuon gi ng'ato nego nyathine weche magala matimre kono. Koro nyiso ni weche mag luoro ngima oganda kod arita mar kwe ok ber kuro nikech iyudo ka nekgi bende itudo gi mana kod familia giwuok mana familia moloyo. Koro wach matimre kamae en wach ma idware lamo mar mondo mi oganda bed kod chuny mar orruok chuny mar hero ng'ato kaka en bende oherore owuon. Kechi chak kendo weche mag ajal benchi neno ka nyamburko oselwar kuro diriyo ong'iel oganda oyudo hinyruok makamano. Koro mae en mana lamo kendo weche mag arita monego bed orid kuro oganda bende puonji jo Kisii oyud puonj mar ni ngima mar dhano en ngima malich kendo en gima yudo dichiel ok yudo diriyo ni en koselato lal kamano. To bende obilo nego bed ni timo nonro matut ahinya ne jogo ma bende inego e yore moko yangore mar mondo mi familia magi oyud ratiro e yo makare kaluwore ni en gima lit ahinya kikawo ngima ng'ato maponon wanyalo wacho ni ngima ne mambele ni nyalo bedo makare to inego apoya nono. Ka wadhi mana mapiyo piyo Kizito adwa ni wang'ia ne ito boke mar 4 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani iwacho ni duolno mar NTSA oduoke e buo migao mar wuothe pacho kae mane kinde mabende jatend piny Kenya William Ruto notimo lokruoge mopogore opogore ne migepe mopogore opogore pacho kae ka bende nyaka sani kwanyalo mana ng'iyo sani koro NTSA oduok mar mondo mi obed e buo migao mar wuothe pacho kae. Weche makamagi nyalo bedo ni timore kaluwore ni ponono gidwa keto chike makare e wang'a piny ma pacho kae mar duoko pinya mago masiche mag apaya mosebedo katimore pacho ka bende iwacho ni kaluwore kod nonro mabende notim mano chakore dwe mar 1 nyaka dwe mar 11 higa mokadho kwan ji maderom 4,432 nowito ngimagi e masiche mag apaya mabende iwacho kanyo ni en kwan mamalo ahinya nyaka ne piny Kenya yud loch mare. Ka bende jogo mabende wuotho gi tiendgi manoyudo masiche mag apaya en 1,595 to ken miga oken
bada migao mochung' ne chike mag apaya NTSA kende bende nitiere migepe mopogore opogore masani ogole migao achiel kitere migao machielo. Ponono nitiere jogo ma wanyalo wacho no ma jomoko to med jomoko. Joyce yen odiochieng' ma imayi timiya kama koro jatend piny Kenya William Ruto nyotemo loso sirkande mondo mi obed kare. Ka koro NTSA bende koro okawo duok ne migao mar wuoth mano motelne kod Kipchumba Murkomen. Wach ma kamae nikech iwacho kanyo ni NTSA bende maloso namba mag nyamburko mago miketo kuom nyamburko ni to mane ntiere bad migao mar arita sani koro duoke koni. Koro gimomiyo jatend piny Kenya William Ruto timo mae en ma koro ng'eyo nikech ka jogi ma loso number plate ma bende weche mag arita kata mag ndara gin ko bila mane timo nonro mag nyamburka kata kotimo ajali kata mokwal koro kodwoke korka wuoth koni koro to joge ma pod loso number plate mag nyamburko gi koro akia ni kar loso number plate mag nyamburko gi pod idhi wene gi kose dhi duok koni. Koro magi be gik ma nyotimo kanyo timo lokruok kanyo mopogore to duto te nyowachni ma otimo mar mondo mi koro oket tich makare mar neno ni ochumi obedo makare, dongruok obedo makare, jopiny obedo kod ngima makare. No wachni oseloso sirkal koro tich dwa chakore. To bende kata kamano bende waneno ka wanyalo wacho ni wantiere kod mano migao ma bende nochung'ne wechego mag lope masani ogole e bwo migao no mar wechego mag wuoth kendo sani koro otere mano migao no mar lope mabende otere mano iluongo kanyo ni State Department of Housing, Urban Development kod Public Works mabende nyaka sani oter e bwo migao mar lope pacho kae mabende otelne kod Zakaria Njeru mar mondo mi gineni sirikal mar Kenya Kwanza oketo kare dwaro margi kata singo margi mar gero udi maderom 250 mano e bwo chenro mar gero udi manengo gi yota ne jopinye pacho ka wadhi mana mapiyo Kizito it Gaset mar 5 nyaka sani mana kaka isewacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo ka wacho ni sekta mar kahawa, sekta mar majan kaachiel kod sekta mar chaka e pacho kae opong' kod cartels mana achiel kuom sectors makoro sani jatend piny Kenya William Ruto okete buoye mar mondo mi hotel ne sectors makamago obiro timang'o mar neno ni sectors makamago kata cartels mantiere sectors makamago owuok. Osebedo ka wacho ni sectors makamago nitiere buo state capture, obiro golo nade state capture e sectors makamago. Sani koro wenge duto ng'iye mar keto lokruoge makare ahinya to e sector mar kahawa e pacho kae. Joyce ma bende koro Gachagua nyoyudo tich kanyo ma tich manyomiye en mar neno ni obedo machiegni gi jopiny kata tije momako jopiny. Jalup jatend piny Kenya osebedo ka wacho ni nitie jogo mano mako piny wacho mafwanda ma koro ebe koro yudo thuolo mar deal kod weche makamagi omiye weche mag kawa, weche mag chai, weche mag chak mar mondo mi olos kech owacho nang'o ni jopur tiyo matek to onge pesa mag yudo ni jok momako piny wacho mafwanda ema yuto kae ema yudo mewo kod wach makamae koro yudo thuolo makare modwa loko go weche mar mondo mi obed makare mondo jopur oyud lochgi chwer to onge gima giyudo koro mano gima Gachagua osebedo ka ywago koro jatend piny Kenya nopodo ne lemo mar mondo mi olos weche go bed makare. Ka bende wacho ni gino mabende obiro keto e ng'ala manyime en loso aguch omenda mano mabende idendo kanyo ni coffee fund mabende owacho ni ebro bedo mano mar New Kenya Planters Cooperative Union mabende ponono nyalo konyo e jiwo sekta mar jopur mag kahawa pacho kae mar mondo mi ponono giyud yuto mar geyo makare ka bende jopur mag kahawa kaachiel kod jopur mag achai gisiko ka giywak ni jogo mang'wedo majan kata jogo mang'wedo kahawa kacha ponono yuto margi bup kata moloyo mago mag jopur giwegi. Kata kamano waritane wane kaka Gachagua biro konyo e bero sekta mar kahawa, majan kaachiel kod chak e pacho ka. Ka wadhi mana mapiyo ang'eyo ni wachno mar somo mabende en wach mabende omi peka e it Gaset mokwongo. Ang'eyo ni gwenge moko ponono ka onyiewo Gaset mar The Standard okinyi makawuono tibiro neno weche momi pek kanyo mag wechego mag somo. Wach makamano omi pek e it Gaset mar 6 mano mar The Standard okinyi makawuono. Ka nyaka sani ondika e yo makare ni piny owacho biro chiwo textbooks ne jopuonjre duto manitiere grade 7 mano kaluwore kod jatend KICD mano Charles Ogondo. To kwa nyalo mana ng'iyo ka Kizito ka wadhi mana mapiyo
otemo fuon nengo mag buge mabende jopuonjre madhi e grade 7 e bwo lai manyien mar somo mar CBC mane e bwo junior secondary school kata skunde sekondar madundo. Kwang'iyo kwan mag buge mabende ondik kanyo gin buge 12 mabende ochuno ni jopuonjre nyaka bed godo. To kwang'iyo nengo gi duto 5,479 en omenda makore lach. Joyce, omenda ni kore lach. Nikech kata king'iyo nengo buk en kanyo olich ahinya nikech mano mar Kiingereza kende kinanena 450. Anya paro ndalo machien kacha ni inyiewo gi siling 100 gi wiye kanyo 200 to tindo idho. Kore wacho ni jonyuol ka achiel kod jopuonjre madhi e junior secondary gin gi buonjo, gidhi bedo gi buonjo kanyo nikech koro piny owacho paro gi omako negi kar buk kanyo. Koro gin gidhi nyagre mana kod omenda mar somo. Ma kit somo manyien mobiro. Koro piny bende owacho bedo ni mondo mi onene ni otiyo kalure kod weche mag somo manyasani. Weche mag somo gi kata neno osebedo ga wach ma lich ahinya nikech nyaparo chien kucho piny owacho mokadho notemo kelo mar primary no mondo mi obede nono ma bende koro notemo reso jonyuol weche mag omenda mag somo gi. Koro ka piny owacho bende koro neno mar mondo mi nyithindo gi buge koro kanyo nitiere kama odhi mako maber ma koro jonyuol dhi buonjo nikech sama idhi yaw skul ni bech buge ni malo nitie gik mang'eny madwarore chiemo nikech wantie dwe mar Januari en Januari obiro gi tok mothal ma bende nyiso tok mothal to wabro marakre kode. Kata kamano jatenda KICD mano Charles Ngondo singo ni buge makamago biro bedo e skunde ma pacho kae kapok skunde oyaw tarik 23 mano dwe mar achiel higa ni. Par ni jopuonjre go mabende donjo e skunde mag sekondar madundo biro bedo ka donjo e skul kochakore tarik 30. Adwani wang'ia ne wach mantiere it Gaset mar 7 mar The Standard okinyi makawuono. It Gaset mar 7 nyaka sani ogai mar Azimio la Umoja mano Raila Odinga wang'eyo ni nyocha hapo no dhi gone dende mos kadho wath nam chumbi ahinya te kinde gi mag sikuku mabende oserumo mane dwe mar 12. Wacho ni kinde manen kuro noromo kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta kendo giketo piny chike makare mag neno ni gidongo kata gimedo tego riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Bende oseyo jogo masiko kawacho ni nyaka sani Uhuru Kenyatta oken motegna ahinya Azimio kawacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta podi en Azimio motegno kendo gibiro neno kaka gimedo tego Azimio la Umoja. Joyce Mark ende koro chopo kama Raila Odinga jatend kweth mar Azimio bende koro nyowacho kanyo ni osebedo koro gi Uhuru Kenyatta nyadi dek ma koro weche miwacho kanyo ni en mar neno ni kweth mar Azimio bedo motegno nikech weche bende osebedo ka wacho to jatend piny Kenya machon en kure oling manade dak wuonj kata kuwe weche mag riwruok nikech chien kanyo bende winjo nango ni Uhuru ne chano gwe tao telo ne duond od bura mar Jubilee kod bedo jakom mar Azimio. Weche ma bende koro Raila Odinga wacho kanyo ni Azimio pod otegno jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod nitie kwethni ma bende weche miwacho kanyo ni romo gi ni nitie weche mag temo ng'iyo ni bende gibro keto bedane kare kalore kod mago mane okadho chien kucho mane dwaro loko chik kod bo chenro mar BBI ma bende wach manyo nitie kanyo mag temo wuoyne to chenro ginyalo kele nade mar mondo mi obed kare kech nyaparo kanyo chenro ma kama dono wito oko ka wach ni jatend piny Kenya nodonjere wach ni to jatend piny Kenya ni onge ratiro mar dwaro loko chik. Koro kaka koro sani ok en jatend piny Kenya ni nende ni giromo mar mondo giane to chenro mane giketo kacha mag BBI ni ginyalo duogo gi e yo machal nade. Mago e chiel kuom gigo ma iwacho ka ni ne gikuodho kod Raila Odinga. To bende par ni weche makamagi no wacho chieng' Jumapil e kinde ma bende ne ntiere kanisa mano mar ACK Memorial Cathedral ma bende yudore e county ma Mombasa kama bende yande entiere kuro e limbe mar odiochienge Martin. Ka wadhi mana mbele Kizita dwani wadhi it Gaset mar 8 bende madwani watiek godo nonro mar Gaset mano mar The Standard okinyi makawuono. Nyaka sani nitiere commissioners mago mag IEBC ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni inyalo gol gi apisi moko kuom gi bende waneno kosegwetao giwegi kendo nyaka sani wach mondika ni en gino momiyo jogo mabende chulo usuru nyalo lalo milionde e kinde mabende
iwacho ni imiyogi send off package kata gino omenda mabende imiyogi e kinde mabende giwuok e opisi mago Cherera 4 team. Wang'eyo ni Cherera 4 team noting'o kanyo jalup commissioner mar IBC Juliana Cherera, nwantiere kanyo kod Irene Masit, Francis Wanderi kaachiel kod Justus Nyang'aya. Omenda makamagi makoro giwuok e apisi michulogi gin omenda mar jopiny. Jopiny biro hinyore kaluwore ni pesa ni kapono ni winjo nok ti makare to nyalo bedo ni hinyo chunyi matindo koro angwa time ang'. Joyce ka koro wacho ni chulo suru bende koro dhi medo wito omenda makor gi lach kaluwore nang'o Cherera kod Lange idhi mi omenda ma gidhi go dala nikech bende sama giwuok ni ok ni gitieko kindegi mag tich giwuok ni koro weche moko nitie ma ochuno gi nyaka koro giwuok e apis nikech nitie mano osegwe tawo ma bende koro owere gi tijno nitie ma bende pod oramaram ni to nyaka koro tieka weche mano ket kanyo chopo e nyima purcha mondo mi owach ma ebo ng'eyo iwacho kanyo nyaka Isaac Hassan bende mano chun ma nowuok e apis kinde cha bende wacho ni nowuok kanyo go omenda maromo $315 mano dhi godo dala. Koro ka ng'at achiel manowuok omenda marom kamae to koro chan ji ang'wen gi bende dhi wuok kamae gimbe koro nyaka dhi miga miya mag dhi go dala nikech igolo kapok gitieko kindegi mag tich. To bende par ni mano omenda ma bende jochul usuru wanyalo wacho ni nolalo mane higa mar 2016 e kinde ma bende wantiere kanyo kod commissioner Isaac Hassan manowuok e apisi. To bende wacho kanyo ni Januari mano dwe mar 1 tarik 17 higa ni bende Wafula Chebukati kaachiel kod commissioners mamoko mano moting'o Molu kaachiel kod Gulie bende biro wuok e apisi. Magi duto jogo maka wuok e apisi to nitiere omenda moro manyaka migi e kinde makoro giweyo tiyo ne duol matayo weche magiere pachoka. Nyakora Ramogi Ajwang' wach makamane nyalo somo it Gaset mar 8 mar Gaset mar The Standard okinyi makawuono. Gaset mar The Standard podi nitiere kod weche mathoth ma bende omi pek kae mano moting'o nyaka wechego mag ohala bende nyalo nyiewo mar mondo mi bed piny isome yo makare kalore ne walidho ni alidha. Adoni wamulane mana mapiyo piyo Gaset mar Daily Nation okinyi makawuono. Daily Nation thuon wach mabende anno ko mipeko okinyi makawuono gin weche mabende otudore kod mibadhi. Wang'eyo ni mibadhi en achiel kuom gigo mabende piny Kenya osebedo ka kedo godo matek ahinya. Ka bende nyaka sani iwacho kae ni piny Kenya osebedo ka timo makare ahinya kaluwore ne namba 124 en wechego mag ponono wechego mag mibadhi. Ka bende mano ket kae ni on Transparency International's Corruption Index. Ka bende wacho kae ni nyaka sani kidhi manyo tich obede apisi mar piny owacho mamalo kata apisi mar 10 county to nyaka timni nonro matut kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Ponono mano nyalo tieko mibadhi e pacho ka kosenang'o Kizito. Ma wach makare. Koro nenda ni sani kuri daketo inga maduong' ne jogo madwaro tich e piny owacho, tije mag piny owacho. Ni ka duol makedo kod mibadhi, ogolo lipode ni nitiere weche matudi kod mibadhi. To in koro manyo tich mar piny owacho kata yudo tijno koro dhi bedo maonge. En wach makare nikech waseyudo kata ko ter jomoko e nyim duol makedo kod mibadhi nonro gi owacho ni ng'ani nitie gi mibadhi makama to pod jogi dhi mana nyime mayudi tich ma bende gi ti. Koro kinyaket niya odhi bedo ni kose duol ni kose wacho ni kamano ten kamano to nyalo bedo mokar kech jopiny bende ka koro chopo kama miyo jogo ma itudo kod mibadhi tije koro to bede to ka koro semi ng'ama ose wach ni jamibadhi tich to bedo pod oyudo mana tich. Koro tich moyudo ni odhi weyo timo mibadhi koso odhi mbele gi timo mibadhi. Pod odhi mabedo timo mibadhi kech wacho kamacha na kadho macha onge gima notimna. Koro ma ok bod adhi mana mbele gi timo mibadhi. Koro kinya keto inga maduong' marom gi got kamae manyalo geng'o jo mibadhi ok yud tich e piny owacho en gima ber kabisa. Nyalo konyo e duoko piny weche mag mibadhi e pacho. Ka wadhi mana mapiyo piyo kapod wantiere it Gaset mokwongo no. Bende waneno ni nyaka sani tiyo kod mbui en gino mabende iwacho ni wanyalo wacho no keto ngima rowere matindo mago mabende idendo kanyo ni teenagers kama ng'awo. Ka bende iwacho kae ni social media danger to teenagers. Ka bende wang'eyo ni nyaka sani rowere mathoth tinde nitiere kod simno mar ong'we yamo mano mabende idendo kanyo ni smartphone. Inyalo bedo kata ni bedo bath ng'ato Kizito to okuwo kila ng'ato dich ma e simbe iwacho ni ichat kod jomoko mabende kia ichat kod jogo maonge machiegni kodi weche makamago nyaka sani koro iwacho ni ponono nyalo hinyo ngima rowere matindo e pacho ka bende aneno kanyo koket
gigo mopogore opogore ma bende rawere nyalo kale ka giketo pachgi duto e tiyo kod mbui mopogore kod wuoyo gi ng'ano mantiere machiegni kodi ni wuoyo gi ng'ato mantiere mana mabor. Joyce, ma wach ma bende koro king'iye kanyi wacho nang'o wach mar mbui ni orach kod obwongo mar nyithindo nikech wach no kelo kanyo ma kata koro nyathi ok nyal paro maber en oparo mana weche mag mbui kata wuoyo gi jok moko ma bende ok ne mbui kae mopogore timo gigo mane nyalo kelo lokruok e ngima ne wacho kanyo ni nyaka weche mag nindo gi orocho weche mag nindo nikech nyathi nyachiewo kata dier otieno to paro mana mbui ochako mana okawo mana simo kod weche mag bedo kod chuny monyosore chuny mojon chuny maparo makadho mago bende weche miwacho ni kanyo paro madang ni bende kanyo iwacho ni wach mar simu ni okelo makoro yani kionge kode to koro winjo mana kin marach ma nyathi makama kata koyudo ka simbe mach no rume to nyalo chande ma stima kolal to nyalo chande monyamanyo kata kuminyadhi mondo mi ochaj simu ni mar mondo ni omed bede mbui koro en wach makare iwacho ni omiyo nyathi weche mag somo be koro ok donjne kech en koro paro mana weche mag mbui kocha omiyo koro kaka jonyuol onego bed ni jonyuol bende ng'iyo kaka ginyalo duoko piny kaka nyithindgi tiyo kod simu kaluwore ni osewach ka yo makare ni tiyo kod simu nyalo chocho obwongo mar nyathini wach makamano mi peke it gazet mar adek nyaka Ramogi Ajwang nyalo nyiewo gazet mar Daily Nation mar mondo mi isom matuta kotudore kod wach mar kaka tiyo kod mbui mang'eny nyalo chocho obwongo mag joma tinde pacho ka wadhi mana mapiyo piyo kizito it gazet mar 6 nyaka sani mano mar gazet ni mar Daily Nation bende nyaka sani jalup jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni mwandu duto mabende ne ponono jogo mantiere sirikal noyudo e yor mibadhi ten sirikal mar jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta mwandu makamago sirikal biro kawogi gino mabende iluongo kanyo kod dongere ni seize sirikal biro seize mwandu makamago ahinya to ne jogo manoyudo gi e yore ma ok ni kare e bwo telo mokalo mano telo mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wach makamae ponono bende nyalo konyo e tieko mibadhi mopogore opogore ma ponono nitiere e sirikal mamalo kata mano sirikal mar counties wacho kama nyalo konyo nikech wacho kan jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho nang'o nitiere jogo manomako piny owacho mafuand ka jogo majaromo ji 10 kamae owacho ni jogi nigi omenda makor gi lach bilionde mag piny owacho manigi kawo magi wacho ni omenda gi koro ni kaka jogi nokawo gi norocho weche mag uchumi e pacho kae koro wacho ni jogi omenda magin godo kata mwandu magin godo piny owacho dhi kawo ma onge gimoro ni piny owacho dhi keta put mar do mar mondo mi onon gi wacho ni kose yudi ni kod omenda ti kawo gi akawo ma onge wach moro ni dhi los ni put kendo dhi kadhe ado do wacho ni magi kawo medo kawo omenda mag jo piny ni olosa put ma nono weche makamagi koro wacho ni omenda ni dhi kawo kachiel tidwoko ne piny mondo mi oti godo chenro mar bero ngima oganda koro en wach makare kinyalo kawo omenda mo oyudo adier ma to mar mibadhi tidwoko ne piny owacho moloketo yore mang'eny mar ni manyo go omenda ni yore gi moketi be medo ka omenda kuom jo Kenya en yo mabor onyalo kawo kata higni 5 ni pod ilo mana omenda moro manolal to higni yore gi kokawo tete tido komenda motigo de manyo omenda no thoth moingo kata omenda midhi yudi kizito kaka pile walidhone mana nyakwa Ramogi Ajwang weche mantiere gazet Daily Nation weche mathoth bende pod nitiere kanyo bende aneno ka gi keto kanyo weche jogo moyuto kod jogo molala ahinya kotenore kod lokruoge mane jatenda piny Kenya William Ruto oketo e migepe mopogore opogore pacho kae walidhone alidha gazet ma Daily Nation bende oting'o weche mathoth mago moriwo nyaka weche mag thieth inyalo nyiewo gazet makamae ibed piny isome yo makare adwani wamula ne gazet mar People Daily mana mapiyo kinyi makawuono kineno thuon wach mabende omipeke gazet mar People Daily okinyi makawuono kizito nyaka sani wantiere kanyo koda mano gigo mabende podi jatend piny Kenya William Ruto timo lokruoge mopogore opogore mabende oketo e migepe mopogore opogore mago mag sirikal mare nyaka sani koro wacho kanyo ni Mudavadi Ruto's real power man Mudavadi bende nitiere lemo momede kalore ni en jotend migepe duto mapacho ka Mudavadi koro tingre malo oidho mesa mar nyasi koro wacho kano mede lemo en go teku momedre tend William Ruto en jotend migepe to koro wacho ni lemo be momede kod bad mige molos momed e apise no duong momede nyaka jogoro mongire ariyo koro wacho kanyi Musalia Mudavadi
odhi bedo korango tije mag piny owacho tudruok mantie od bura kod telo mamalo. To Gachagua to mi tije mag neno ni sirikal mar county gi mano mar malo tudruok nitiere kod rango wechego mago mamulo mag oganda. Koro Mudavadi teko ne omedore mathoth ahinya e telo ni makalure kod chik manyo jatend piny Kenya ogolo, chik mokwongo mar higa mar 2023. Koro Mudavadi omedo ngas. Mana ka wadhi mana mapiyo piyo weche makamago bende kopogore kod People Daily bende gintiere Gaset mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono. Kwa wadhi mana mapiyo piyo Kizito wang'ane wach mantiere it Gaset mar 2 mar People Daily okinyi makawuono, wach mabende nyaka sani gino mabende otim kod governor e county ma Homa Bay. Nyaka sani waneno ni governor e county ma Homa Bay nyaka sani nitiere onyalo wacho ni nitiere centers moko mabende 4 mayudore county ma Homa Bay manyaka sani oting'o gi malo kowuok e bedo urban centers sani koro gin municipalities. Mano ponono biro kelo ber mane ne jodak e centers 4 go. Ka bende centers 4 go wantiere kae kod Kindu Bay, Ndhiwa, Mbita kaachiel kod Oyugis Town. Masani koro gin municipalities. Akiani jo Homa Bay omor kod wach makamae kosenang. Jo Homa Bay obeda mamor. Mang'ama ok omor gi wach to anya jiwe no bed mamor nikech samo med boma nyadhi omede nying okiter kiwango machielo nitiere gik magini biro ga godo. Nitiere gigo mag piny owacho kata mag county government mabro med kuongo nikech samo oganda be medre kuro. Nitiere gig piny owacho mabende koridwa med chwalo kucho medo gero ute mag thieth, medo apaya makadhe kind kuonde ma ji odake, medo yore mag miyo gi pi, keto nigi kuonde mag nyalo bede ka gi yueyo kaka wan Nairobi ka wan go Uhuru Park kuonde go be nya med gi kuro nikech koro en boma koro beda mamor nitie gima gino biro godo maber malich mokalo. Ato bende ka wang'iyo kanyo wach makamano wacho ni weche makamago ponono biro konyo jodak e county ma Homa Bay. Kiwuok e county ma Homa Bay nyalo chwalo note mar nyiswa ni nyaka sani ka county ere kod municipalities 4 manyien mano biro kelo nu ber e yo machalo nade. Adwa ni wang'iya ne wach machielo mantiere e Gaset mano mar 3 mano mar People Daily okinyi makawuono. Nitiere jago moro manyaka sani yande owuondore ni en Owalo mabendi wacho kae ni Owalo's impersonator detained for 3 days e kinde mabende nonro pod dhi nyime. Ma en wach malita nyaka bende nyaka sani iwuok oko ni wuondori ni in ng'ane. Koro wach ni nyaka sani ng'ato nyalo kata wuok oko to wuondore ni an Eric Okeyo Kizito. To adiera to ken jago makama koro sirikal wacho ni bad sirikal lach oseyude kendo ibiro twe kuom thuolo mar odiochienge 3 kitimo nonro matut. Joyce ma wach makoro semedra enya molo to piny mar Kenya. Sama koro an adwa mana na ti kod ng'ano ma nyinge nigi nyadhi mar mondo mi ayud konyruok. Ko wach no jende ma bende koydo oseyudo ka ngima koro teknegi koro tiyo kod nying jotelo mar mondo mi gilos mondo nyalo paro machiegni nitiere rawera moro mawuok e county ma Uasin Gishu manyiche bende koro tiyo gi nying mar jalup jatend piny Kenya mano tiyo go mar mondo mi oyud omenda. No wach ni odwa loso kanda mar wer to koro ne omenda koro nochune mar mondo mi olos nying tikod nying mar rigadi mar mondo mi gol pesa kuom jopiny. Koro ma wach mosebedo ga kae koro wanya nyiso rowere nang'o kaka nying ti loso bed makare nikech wan gi rowere bende oseloso nying ma nyingi sani pek Kenya king'iyo kata kodhe gi rene gi chaka kigin ma giloso nyingi Paul Gere oloso nyingi ng'ato chako maka nyinge motegno to los moting malo maka ng'ato dwa tugi nyingi to koro beda magere nyingi no. Aka bendi wacho kanyo ni jago no nesebedo ko wuondo ji ne jatend migao mar tudruok lony manyasani pacho kae to bende sebedo ko kwelo okwalo ganda mathoth e pacho kanya Ramogi ajwang bed motang gisani kalure na chudhe mopogore obire pacho kae mar mai e yore mopogore wacho ni ibed mana motang kilamo mar mondo mi Nyasaye omi rieko kik kwali kod ng'ano mabende ok owinjo. Adwa ni watie kod wachni mabende nitiere Gaset mar 5. Bisera dogi jogo mokwali. Jogo kirado go de mbui ibro we mani rado gi moro no rado go siepna moro mani en Aido Dinga omero lombe mokonia anyalo so ni tich mi dhi tie e Sinovate kamitime nonro cha weni be koneno ni Aido Dinga owacho mani maticha sayudo Aido Dinga kata kamano wajiwo jonno magwa gi beda kicha nogola 5,000 mar mondo mi tije ga obed mapiyo koro midhiero ne nitie kanto Aido Dinga cha kendo kwoya 5,000
nopok osegolo koro kogolo no tem go namba dhi molal mo thoti ilore mana seche go kiseoro pesa kata kamano nyaka Ramogi Ajwang beda kicha ng'ato kik wuondi kik itho athoya oro ne ng'ato pesa aoyaye watie kod wachni mabende ywaruoka mabende osebedo ka mienjo e kinde jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi ka mano Johnson Sakaja ka nyaka sani Gachagua ng'iso jo Nairobi mar mondo mi ahinya to jogo mabende tiyo kuonde mag math kata kuonde bache kaachiel kod weg matatu mar mondo mi kik giwinj gima Sakaja wacho. Sakaja to e jatend boma ma Nairobi. Weche makamagi koro nyalo bedo ni kelo gwenyruok e kind jo Kenya. Magi gin jogo duto magintiere sirikal. Onego bed ni gineno kaka gitiyo ne jopiny e yo makare. Japiny ema nyaka winj maber. To sani koro kong'iso jopiny ni kik winj gino ma Sakaja wacho kono kelo gwenyruok e paro. Jesu ma kelo gwenyruok e paro nikech Rigathi en jalup jatend piny Kenya. En kod lemo maduong'. Monego bed ni en owacho wach mar oganda. To koro wacho ni wach mowacho ni owacho ko ogeto godo kabila moro. Nchi winjo ni owacho kanyo ni nyamburko madonjo chuny boma ka mondo jogo kik wuogi. Mano kanche Sakaja dwa mondo mi ogolgi ni kik wuogi. Ko wacho nang'o ni en bende mano nyiso oganda jodhodi mar mondo gochne Sakaja. Wach mar loro bache mabende yudore kuonde ji modake bende wacho no ken yo makare. Kato bedo ni Sakaja to ne wacho no timo mano mar mondo mi kuonde ma ji odake obed kod kwe maonge koko mora mora. Koro kaka telo mamalo kod mano mar county mabe Sakaja gintiere kod duond od bura achiel en gima onego bed ni gibedo piny to giloso mos ka giwuok to giwuok kod wach achiel to wach moro ni kasa gavana wacho kama to jalup jatend piny Kenya be wacho koro kelo ywaruok gi pogro Kizito thuolo marwe morumo kinyi makawuono wach ni mogik ka waloro nonro mar Gaset ang'eni wach to mit kendo wanya wacho nyaka chieng' ne piny rum wach ni mogik ka waloro nonro mar Gaset kinyi makawuono walidho ne alidha nyaka Ramogi Ajwang gigo mantiere Gaset mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod People Daily. Wan pod wandiko higa osechakre kendo ringo kawuono ndalo 10 nyaka nwachake. Koro rowere okaka ondik gigo magida tim to gibed kod siso mar timo gino. Ok ema ni keto ni ng'ato biro ni teko kibonyalo. Keti kata jogo be mar nodonje ken kaka nasewacho ne gichaka to gimaka kama font kato gitieko ng'ato kik wuondo nyawadi. Erokamano nyaka Ramogi Ajwang nantiere nonro mar Gaset kinyi makawuono kod Eriko Keyo gi Kizito. Gaset momorie kin Daily Nation, People Daily kod The Standard. Ang'e ni The Standard kod Daily Nation eminyiewo. People Daily to ipogo ne weg nyamburko pacho ka inyalo manye mar mondo mi bed piny isoma e yo makare. Wakawo mana yueyo madundo kende to kuyo mar wanyawadwa Cleophas Oluoch aneno ka ikore makare mar kelo ni twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.